Nyakwa Ramogi ajwang' en dakika auchiel tok sadek mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono kochopo chieng' sadek ka sadek pile ka pile chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich wakelo ni chal mar fwambo kama donjo godo e chenro mar mbako romo. Okinyi ma kawuono antiere kae mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo mago weche mopogore opogore matimore e kor gwenge ma pacho kae. Weche mabende jofwambo magwa obeda kicha mar luonu weche makamago achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Akawa chaka yanga chal mar fwambo weche mwaluonu odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono nitiere chenro mar pidho yien. To pith mar yien mabende biro bedo e kaunti ma Siaya ma en mar ting'o malo kwan mag bunge mwantiere gode pacho kae biro bedo katimore e skund primary mano mar Gombe Komolo primary ka achiel kod JSS mane kaunti ma Siaya. Kanyaka sani koro chenro makamano en mar neno ni opidh yiende makare mar mondo mi okonya e rito aluora marwa. Wang'e ni yiende kopidh kinde mang'eny to biro konyo e neno ni wabedo kod aluora makare. Kinde ka kinde iwacho ni yien kopidh to biro konyo e rakruok kod lokruok mar chal mar kor lwasi kata climate change masani koro sebedo ka kelo midhiero mopogore opogore e pacho kae. Mane momiyo nyaka sani koro sebed kijiwo jomopogore opogore mar mondo mi owuog oko opidh yien, obed nyithi skul, obed jogo mantiere sectors mopogore opogore duto sebed kijiwo mar mondo mi onywak lwedo e pith mar yien e pacho kae. Ka wadhi mbele kapod wantiere kaunti ma Siaya onogo odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono joriemb boda boda e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono obago ng'anyo mamuola ahinya ahinya ka gikwedo nok mar arita masani koro nenore e gwengego mag Siaya. Kama giduto biro to ka jago moro ne onegi mano chieng' tich ariyo otieno ka bende iwacho kanyo ni nonege e yo ma ok ni kare. Mane momiyo nyaka sani koro jo boda boda e kaunti ma Siaya dwa man mondo mi gibag ng'anyo mamuol mar neno yore mopogore opogore minyalo kony e jiwo chal mar arita e gwengego mar mondo mi buche mag neka ma aoyaye orum e kaunti no ma Siaya. Ka wadhi mbele mana mapiyo piyo moko kuom gigo mabende podi waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori. Achiel kuom gigo mabende wabiro bedo kwa luonu odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori en kotudore kod apedha mabende ibiro bed kitimo. Apedha makamani ibiro bed kitimo ahinya ne kembe mabende gin kembe mag kunyo matiyo e tok chik kata tiyo e yo ma ok ni kare. Mane wach ma jafwambo maru e kaunti ma Migori biro bedo kaluonu e yo makare kata biro bedo kaluonu machiegni odiochieng' ma kawuono kendo biro bedo konyisowa ni ponono gin kembe adi matiyo e yo ma ok opuodhi kata tiyo e tok chik kendo ponono ni en okang' mane mibiro bed ka ikaonegi. Kinde mang'eny waseneno ka nitiere kata kuonde kunyo moko ma ponono bedo kod masira kaluwore ni ponono gionge kod lesen mopuodhi mayango ni giromo kata gichopo dwaro duto moket piny mar mondo mi gibed kembe makunyo e pacho kae. Wach makamano wabiro bedo kwa luonu machiegni odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori. To kapod wantiere mana e kaunti ma Migori kono wach mabende waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono en kotudore kod jago moro mabende itudo kod nek mar chi owadgi kaachiel kod nyithind owadgi ariyo e kaunti ma Kisii odiochieng' ma kawuono. Wach makamano ibiro bed ka itero jago no e doho odiochieng' ma kawuono ka bende nyomake odiochieng' manyoro. En wach mabende nomako chuny ahinya kaluwore ni ne en wach malit ahinya ka koro yuoro kono ne onego chi owadgi kaachiel kod nyithindgi. Wach makamano bende wabiro bedo kwa luonu machiegni odiochieng' ma kawuono. Mano wach matimore e kaunti ma Kisii. Ka odhi mbele mana mapiyo piyo odiochieng' ma kawuono wach mabende pod waluonu e kaunti ma Migori en kotudore kod ji adek ka e kindgi en derepe ariyo mabende nyaka sani koro e kaunti ma Migori omakgi kitudogi kod kuo mar chiemb kony mabende itero ne jogo mabende nyaka sani koro piyo ula osekelo negi achiedh nade mopogore opogore e kaunti ma Migori. Kaluwore kod komanda mar obila mane sub kaunti ma Wendo mano Mathias Pombe nyaka sani koro wacho ni kinde mabende noloso kodwa kokale yor simu wacho ni ji ariyogo nyaka sani koro podi gintiere e buo arita matek ahinya mano kaluwore kod kwalo gige chiemo kata chiemo kaachiel kod gigo ma ok gin chiemo mabende ne gikwalo. Kata kamano gik makamago nonego bed ni dhi konyo jogo ma piyo ula oywero. Mano wach malit ahinya kendo pod waluonu machiegni wach makamano kendo wabiro bedo kwalero ni mathoth e wechewa manyien mamoko mag odiochieng'
makawuono. Nyakora Ramogi jong weche pod thoth e kaunti ma Kisumu, moko kuom gigo mabende pod waluonu odiochieng' makawuono en kotudore kod riwruok ma ok mar piny owacho, mano mar Kenya Hospice and Palliative Care Association. Odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gibago romo margi. Mano romo machakore ayanga odiochieng' makawuono nyaka tarik 17 mano mar dweni. Romo makamano timore e magawa moro mano buore Nairobi kae. Mano Kenya Hospice and Palliative Care Association otudore kod wechego mag thieth. Odiochieng' makawuono jagoro mongirore e migawo mar thieth mano Mary Mudhoni biro bedo ka tayo ayanga kata biro bedo ka yawo ayanga romo makamano mabiro bedo ka timore magawa moro buore Nairobi kae. Governor e kaunti ma Kisumu mano Anyang' Nyong'o kaachiel kod Laktar Patrick Amotha mano mabende en Director General mar wechego mag thieth, gin achiel kuom jogo mabende biro bedo ka chopo e chenrono mar yawo Kenya Hospice and Palliative Care Association mano romo margi mar 6 magibiro bedo ka gibago e magawa moro buore Nairobi kae. Wach machielo mabende pod waluonu e kaunti ma Kisumu en kotudore kod wanyalo wacho ni bura mibiro bed ka ing'ado mano e doho mano ma ochung' ne wechego mag jotije e kaunti ma Kisumu, mano kotudore kod jotend migepe 2 mano ma kaunti ma Kisumu ma yande oriembe tich. Mane wach mabende pod waluonu machiegni odiochieng' makawuono kendo wabiro bedo kwakelo ni wach makamano achiel kachiel mano kowuok e doho mochung' ne jotich e kaunti ma Kisumu. Nyakora Ramogi Jwang' yiena mar mondo mi atiek gi kanyo chal mar fwambo, kata kamano wakawo mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo nyawadwa Sharon Ng'ao donjo kod twak mar 2 e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor.